Machiegni ya koromoga jwanga chenro en kagikacha nyinga Lydia. Okay, piny Namibia koro donjo e buk tok yiero jatend piny mokwongo mamiyo. Netumbo Nandi Ndaitwa oyombo yiero makamano kendo oyombo jopiem mamoko 14 abende olap dhog ne ndong ne kom jatend pinyno. Ka jafwambo marwa Efinya Kidi lero ni Ndaitwa koro chopo rang'iny ma jotend pinje Afrika mamoko mamine kaka Samia Suluhu mar piny Tanzania kod jatend piny Mauritius machon Amina Gurib. Ellen Johnson Salif mar Liberia osingo mar keto kenge mag tieko midhiero ne piny mar Namibia. Netumbo Nandi Ndaitwa koro donje buk kaka jatend piny Namibia mokwongo mamiyo. Matok duoko manyochiw kod duol matayo yiero e pinyno manyiso ni Ndaitwa nyoyombe yiero no kod 57%. Kako machielo, Panduleni Itula manyochungi duond bura mar Independent Patriots for Change IEPC manyoluwe machiegni nyoyudo 26%. Chal makama koro medo cholo nyime thuolo mar telo ma duond bura mar Southwest Africa People's Organization kata SWAPO mosetelo ne piny Namibia kuom higni 34. Motelo ne yiero no, Ndaitwa maja higni 72 ne tiyo kaka jalup jatend piny noendo. Ndaitwa bende ipoyo kaka achiel kuom thuondi mag piny Namibia manokonyo pinyno yudo loch mar tare kende. Koloso owacho ni piny Namibia oyiero makare kendo yiero makama en mar kwe kendo ranyisi mar pach oganda ma pinyno. Osingo mar keto kenge makare manyalo konyo tieko midhiero ma piny Namibia kale ahinya to dhier, mibadhi kod koso tich moloyo to kind rowere. Ma koro chiwo ranyisi mar piny Kenya kama bende joma mine mamoko moting'o Charity Ngilu kachiel kod Martha Karua nosetemo laro kom ker kata obedo ni nok giyudo thuolono. Ndaitwa koro nie rang'iny kaka mar Samia Suluhu ma en jatend piny Tanzania masani, Amina Gurib manotayo ne piny Mauritius e kinde machon kod jatend piny Liberia machon Ellen Johnson Salif e kinde mamoko. Efinya Kidi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto keto koke chike adek kawuono e kar jot mare ma Nairobi, chike mabiro tayo pok mar omenda mag 2024. Chike makoro biro tayo chudo mag omenda e mwandu counties ka National Rating Bill 2022 kod chike mag pi kata Water Amendment Bill 2024. Chike mag pok mar omenda 2024 chiwo ne counties omenda maromo siling bilion 387 e iko omenda mag 2024-2025. Motelo ne mano noket siling bilion 400 ne counties eka bang'e noket lokruok bang' ne wito oko paro mar chik mar omenda mar 2024. Od bura gi Senate osebedo ka yware wi kwan mar omenda mowinjo bed ni oro ne counties ka gikone to koro ne gichopo e winjruok. Chik mar pi biro konyo e nyayo dongruoge ma itimo gi piny owacho mamalo mane ni pi moromo obede pacho kae. The first bill to receive Your Excellency's assent is the Division of Revenue Amendment Bill. The amendments to the 2024 Division of Revenue Act were necessitated by the revenue deficit that arose on account of the failure to enact the Finance Act 2024. The second bill to receive Your Excellency's assent is the Water Amendment Bill. This bill seeks to implement a key pillar of the administration's plan to enhance access to clean water for domestic use and irrigation. It also introduces a framework for the provision of bulk water services by the national government. The third and final bill to receive presidential assent is the National Rating Bill. The amendments introduced by this bill herald a new dawn in land administration in the country by establishing a standardized framework for property valuation and rating. It also provides clear guidelines to counties on assessing property values and imposing rates. Jalo jatend piny Kenya Professor Kithure Kindiki ojiwo tiyo kanyakla mar bede migepe mag piny owacho kata bende chike mapacho ka omiyo moko kuom bede migepe go thuolo mar tiyo kendi giwegi kowacho ni achiel mar oganda kendo nywako tije mapacho ka biro tero piny Kenya kama bor kendo biro neno ni piny Kenya ogoyo ndamo mowinjore mar dongruok. Okopisas mag piny owacho mondo mi ore oluedo heneo ni chenro duto mag piny owacho odhiyo makare mage owacho kinde mano otele nyasi mar ketayanga chenro mag apis jamin buche mabiro tayo apis no kuom higni 4 mabiro. Nyasi no noyore gi Benson Ngonga ma en jamin buche mapacho ka George Morugara ma en jakom komiti marango weche chike od bura kod mamoko. And we were able to comply with
it is important that these institutions work collaboratively with other arms of government and other institutions, because no single institution can deliver without the support of each other. A prosecutor is a problem solver. We need to fight corruption. The prosecutor must help the society by bringing to account those who misuse public resources. So the lawyer then, the prosecutor, is a problem solver and a productive participant in public life. The ODPP strategic plan identifies 7 strategies sought to be addressed, namely prosecution, performance and quality assurance mechanisms, funding and resources, terms and conditions of service, human resource capacity development, interagency collaboration and cooperation, organizational effectiveness, infrastructure and work environment, and implementation of policies and guidelines. Mokuom jochiw thieth kata nurses manyicha ne riwruok mar Kenya National Union of Nurses odare riwruok no nyaka riwruok mar Union of Kenya Civil Servants kaging'ur ne riwruok mar NAN ma otele kod Seth Panyako okosebedo ka chwalo ng'urgi ne piny owacho. E twak mane gibawo kod jofwambo e boma ma Nairobi giywak ni nyaka ne Seth Panyako ka otelo mar Kenya National Union of Nurses higni 10 mokalo onge ber ma giseyudo kaka jochiw thieth pod giyudo mana osara ma ok owinjore. Balang' kalore gi gorimiti ma higa 2017 pok oketi e tim ka jatendgi to oywayo ng'ich kendo ok dir sirikal mondo mi ochop dwarogo. Nurses matiyo osiptande mang'eny e pinyni nitie chandruok mang'eny magineno. Musara ok chulgi, ok wan gi jotich moromo kuonde ma watiye. To sirikal otamore timang'o, otamore ndiko. Kaito nitie jomondik be gi contract mayom yom, contract ma hinyogi. Useneno kata ka dakteche gi nurses ondiko suicide notes. Dongu useneno gidiko suicide notes, joma dwa commit suicide nikech chandruok magin go kuma gitiye. Jodak ma Kapuothe Kisumu Central ywak ni kata bed ne sirikal ma kaunti no nyocha ogolo singo mar yawo aora ma Nyamasaria ma osebedo ka kelo midhiero mar ohula ma osedaro oganda mathoth nyaka sani onge gima osetimore manyalo konyo geng'o masira ma kamano. Jodak go medo ywak ne tend kaunti ma Kisumu mondo owuok piyo kaka nyalre mar konyogi. Jodak go bende kwayo sirikal mondo mi ochiwnegi kony mar kaka ginyalo dak e kuonde jot kaka Nanga Primary ma gisebede chakre ne gidar e miechgi. Matimore sama jokor lwasi to medo yango ne koth maburore pod biro medo dhi nyime pacho kae. Tich mane Kisumu Central ka othin akanya kaka tuoro en chakre kata en lam nyaka go tongi Rosabuyu kocha taka en lam nyaka go tongi Sakil kujo. Sida tich mane ka en sakani pigni kede tich mane Kisumu Central ka ginyalo tiekonwa tijno to wadoka walo sasa tiore wacha kwa pure iye ka nyuta city manager biro ka ni kelo ji contractor biro nyaka sani pok waneno contractor. Then wawinjo wach moro ne giwacho ne giseloso kanyo kata kidhi sani jolwedo ema nyocha loso kanyo mabe ok nyal. Gisechandore ndi yiende osetong' ndi gundni osetiyo kanyo mag simiti mwakete lo to wadinogo mondo daikno bie levo mane tingo kete. Mamano giwacho ne gisetimo to jolwede mane timo mano. Ng'ato ae ode piyo umo ne ot, puothe monyang'wede alot piyo umo, odhi otiyo kanyo, oduogo nindo kech kata kamo ninde onge. To sirikal wacho ne oseloso daikno. Koro bi mondo ng'i anene to daikno no lose koso noko lose. Jolupo mag omena e dho wath Masuri ywago lal ma giyudo ma ikelo kod luoch ma bende koro tawo omena tuo e kindeni. Bende giwacho ni kwan omena osedok piny e nam Lolwe. Jolupo go kotenegi kod jakom dho wath Masuri Hezbon Ouko wacho ni jolupo mag omena sani winjo matek. Giwacho ni ber ka piny owacho konyogi yudo masin matuo omena ma bende nyalo resogi e kinde mag luoch. Jolupo giwacho ni dok piny mar omena nyalo bedo ni biro kaluwore kod lokruok chako lwasi kod medruok mag kwan jolupo mag omena e nam Lolwe. Dho wath Masuri nyaka sani nitiere kod yiedhi maluwo omena maromo 120. Mare dryer system to pod ok wayudo.
Adieri makende ni ne jo county through organization moro no biro timo piloting project. It is here with us here. To konyal sustain omena nikech yieth omena mantie ka are 120 something boats. Over 100 boats maluwo omena. Koro pek ne gima no keti ni mondo o chal gima tuo omena. Macha nyalo tuo traf achiel, ariyo mamano is very low. Onge gima nyalo timo kata achiel. Medruok nitiere ahinya mar yiedhi ka achiel ji be omedo nyuolre, omiyo rech odok piny kaluwore kaka nwapime ndalo mokalo. Kaka oranyisi kuom yie achiel mane dhi nam, to ne nyalo yudo ka seche moko ka en omena, to omena nyalo donjo kata trefe 10 gi wiye, 20 gi wiye. To sani nyalo yudo ka odonjo mana tabla ma seche moko ok nyal konyo. Kodonjo tabla kata beach, to demand to ni malo. Iyudo ka fulu sani ni malo maingo omena, to chiche to koro onge. Omena osebedo ka onge madhi ma dweche 2 mangima, to fulu osebedo ka biro. Fulu samoro biro mang'eny ma kata joma ka onge. Ung'eyo ni ka koth ok chwe, to samoro omena ok kwa maber. E kinde mane hingo odiechieng' jogo man kod ng'ol e piny mangima, jogo mantie kod ng'ol e kaunti ma Homa Bay ojiwo mondo mi koro chak tim handike mag nonro margi kokale yor lony manyasani mano mong'ere kaka e-citizen. Ma en kaluwore gi chik manogol gi jatend piny Kenya William Ruto mane ni chenro duto mag sirikal otimnegi andike ka okale yor mbui mar e-citizen. E nyasi mar hingo odiechieng' jogo man kod ng'ol mane obagi e skund jopuonjre man kod ng'ol ma Nyaburi e kar chung'od bura ma Karachuonyo, direkta mochung' ne jogo mantie kod ng'ol e kaunti no John Paul okoni keto nonro mag jogo mantie kod ng'ol e mbui mabiro konyogi e yudo kwan makare mag jogo man kod ng'ol ma onego bed ne piny owacho miyo sir. Tibed ni register gi agpo tibedo ng'ano mong'ol niko certificate mag po madhi mi thuolo mondo iyud chances mag tenders molandi county kata national government. Thoth jowa man gi disability poko wuok oko mondo mi o register. Wawinjo maber. Wuoguru oko, watim registration, wabed gi card mondo mi wabed identified as persons with disability. Sawa. Kiki wuok kaka wuono kapoko timni assessment. Ket assessment ni ema bro konyi mondo mi iyud card mar disability minyalo konyori godo kochopo kuom weche mopogore. Sani waloso agpo kisebedo go to inyalo register kambi mamari owuon makata koro sani wanyalo dhi kawo tenda e county ka timiyowa, wadhi kawo tenda e national government timiyowa. Jomong'ol wetena, an natutha kian kendo nagora gi ji matek. Kendo nyalo paro chieng' moro ni wan Nyaburi ka notama wuoyo to nache nawuoyo gi thuon. Wuoyo gi thuon no nomiyo kawuono antie e county government. Jaloch maiga mokalo mag Governor Sakaja Cup Githurai All Stars biro rakore gi Komarok Rangers e rang'iny mar knockout stage mag sub county. Komarok Rangers ochopo e rang'iny ma kama kaluwore gi mbi ma jotugo maggi ma tiere mbele osenyise tugo duto magisegoyo. Jaloch gi namba 2 e kidieny ka kidieny biro dhi e rang'iny machielo. Gwedhi Vision biro rakore gi Victor's Faith ma Kasarani eka Makadara gocho gi Hope Academy. Wakicheza na Leeds United. Kibagare Slums wakicheza na Power Gen FC. Harambee Starlets nyotieko tuke mag osiep gi loch maduong' bang' loyo Morocco gonde 5-0 e boma mar Rabat, Morocco. Fasila Odhiambo emanyoloyo gol mokwongo eka Mona Halima Adam noloyo gonde 2. Elizabeth Midebano kod Violet Manjala e jotugo mamoko manyolo ne Starlets. E tugi mokwongo mar osiep tich abich mokalo, Starlets nodhi amodhi gonde 2-2 gi Morocco.
First of all, nitakomenda wasichana kwa kujisukuma leo kuweza kucheza hii game leo na kupatia na very different result, which ni positive sana kwetu. Pili ni kwa wale wanapata chance ya kukamin na tuone nini wanaweza fanya kwa timu ya taifa. Hawa wasichana wote wanapata chance hapa, wanapata chance kwa sababu wanafanya vizuri kule wanakotoka. Kwangu naweza sema nimefeel poa juu imekuwa long sisi kupatana kama Harambee Starlets. Alafu mimi niko huku Morocco, so kumit na my fellow Kenyans nimefeel fiti, like nimefeel niko home. Then hii pia imetupea at least mbele, tumecheza na under 23. Najua next time wakitutaka watasema tucheze na under 23 since juu ukiangalia game ya leo na ukiangalia game ya Friday kuna big change. Kikanya mocheke chendo marka gikachnya kwa moja ngwaloso ni weche gi hang no kel ni gikanya ko gisa achiel na midhiambo ka achiel gisa dek e weche wa mag oimore odhiambo makawuono gisani hawe elwet DJ Vic gichendo mar ngoma wake onyisa ni kawuono nyithindo ni e yweyo miyo kelo nyithinde studio nyisa na penje ni into nyathini timanga kinde ma ok en school mich mage ma intiere godo en kinde ma kende ma bende koro nyisa no dikelo nyithindo no owacho mamoro ni uwe nyithindo matindo bire ndo miyo nyisi ka ginyalo dak kinde ma gintiere rusa ka bende gigero meche magi hen chendo abira kama chokende bang' mayo koro mojongo miyo kikini abor nyinga Lydia Hokeyo riti masane.